mopogore opogore gwenge mag Kuria mosebedo ka kwedo nyange manyiri ywak ni getogi kod moko kuom oganda e kinde mamoko kuom jonyuol koro kono nyithindgi manyiri mane oringo nyange. Jo Juma miwaler. Bang' jodolo bedo okang' manyien mar kwedo nyange mag gwenge mag Kuria e kinde mar dwe mar 11 mar higa mokalo nyaka dwe mar 1 mar higani, liet koro dok negi ka giwacho ni oganda mok mor kod chung' margi e kedo kod nyange koro getogi. Ywak jodolo gi biro kinde moko kuom nyiri mane oringo nyange jonyuolgi odagi ni koro kik dog mier nikech ne giringo nyange. Nyaka sani nitiere nyiri 8 mane oringo nyange kendo osebedo e kar jotno mar Komoto Maranatha Mission ma jonyuolgi odagi ni koro kik gidog mier nikech ne giringo nyange. Pastor Julius Maro mar kanisano mar Komoto Maranatha Mission wach ni bende gintiere kod nyiri 3 ma jonyuolgi okwayo mondo gimed bedo e kar jotni nikech gintie kod luoro ni dek moko kuom oganda koro dek chon gi kod nyange ka gidok e mier. Moko kuom jodolo bende koro osebedo ka koro kwedo nyange wach ni bende koro gidak kod luoro ahinya nikech monj ma itimo kod moko kuom oganda ma bende koro kwedogi kuom chung' margi e kedo kod nyange mar nyiri. The parents say they should stay here because the environment up there is not good, but they are coming to pick them. But I have 8 who have a lot of challenges because some of their parents have refused completely that they should stay in the camp. They should be here. And now they don't want even to help them to go to school. So that's why we are saying they should also be assisted to get justice. Jodolo gi kao tele ko jeten kanisano Mares Diego Ingo mag South Eastfield Paul Girimbe wach ni gidak kod luoro mathoth nikech igeto gi kod moko kuom jopiny mok mor kod chung' magisekao e kedo kod nyange manyiri. Jana wakakimbia kutoka nyuma wakakija wakasema kwamba leo lazima tukupeleke wewe Mrisha, simama, lazima leo utahiriwe. Nami nikasimama ili kwamba nikabiliane na hao watu kwa sababu hakukuwa na otherwise, maana wamekuja, so ikabidi nisimame niweke kile nilichokuwa nacho chini ili kwamba tukabiliane na hao watu. So kwa ufupi ni kwamba hao watu walinipiga, walinichapa mpaka ikafikia kiwango kwamba walipasua kichwa, walipiga kichwa, ukiangalia kichwa kuna maumivu. Witnessed not only barbaric act but also inhuman and demoralizing act of lawlessness. We condemn the act of circumcision and demand the following from the government. Number 1, clan elders should respect the dignity of every person in our community. Parading a 60-year-old man is totally unacceptable and morally wrong. This is an act of hooliganism and has nothing to do with the Kuria culture. Yes. Therefore, we demand immediate closure of all circumcision ceremony in Intimaru sub-county. The so-called elders have instilled a lot of fear to those who are affected. You find that when they want to come out and speak, these elders go and instill a lot of fear. Sometimes they say that they will kill them using their witch. For how long will we live in these dark days? Pastor Girimbe wani moko kuom yawuoyi mane otimnegi nyange utego mag thieth bende sani geto kod moko kuom oganda madwaro mondo gidogi otimnegi nyange kawe kod oganda kiti kod timbegi mag oganda jokuria. Last night there is a boy who was forced, a young man, a secondary school teacher. He was forced for circumcision, despite the fact that the police tried to intervene. But these people hid themselves with the young man. Later on, he was cut. It is an embarrassment to the community. It is unacceptable. It is something that we cannot condone. And as a church, we stand to say no. Jodologi dwaro mondo kote ndarite kwe kod migepe moko mag piny owacho koro ugoko kendo koro kawo okang' ne jogo masiyo wechego mag nyange kaachiel kod mago mabedo osebedo ka koro getogi kaka jodolo. Ikana kwamba hao watu wa mira wameingiana na hao maaskari ndani, kwa sababu napofika wakati kama huo, mfano kuna kitu wanapata, maana wale watu wanaoenda kutahiliwa kule wanapewa pesa. So kama mfano kama wanapewa pesa na wamepea hao maaskari wamewashikia kitu, so hatutapata haki. Kama kanisa tunadhurumiwa, tunapata aibu, tunaonekana ni kama watu ambao hatufai kwa community. So those who are involved, number 1, the act starts with the clan elders because they are the ones who sanction. You know that the circumcision ceremony ended some few days ago, but now we are having people who are planning and executing this thing. They know themselves. George Juma, Ramogi TV, Migori.